Paul Audi bende. Ng'isa ka ni Joyce Oduor mosna jalony. Penjona en ni olere fee mar business name, enterprise kod company. Machielo, ere okang' ma ja ohala nyalo luwo ma ok ochande kod county government kod national government. Kaito mogik owacho ka ni weche registration, ere kaka ja ohand aswekra nyalo bedo kod plot number, maybe street. Mago penjo machando joneno mago kinyi makawuono. Wachak gi mar ja aswekra ni. Kidhi manyo license mar hawking ok nyal miyi. Nekech mondo mi license mar hawking nyaka be ni in gi mi license nyaka be ni in gi kama itime ohala. Koro mano should be clear ne jo winjowa ni samoro amora midhi manyo license kata na business permit ok bi mi kionge gi that LR number. Okay, koro gimi inyalo timo kende inyalo bedo gi the business inyalo bedo gi registration mar business name. Penjo moro ne mar just remind me. Wacho ka ni penj ere kaka ni ilere mano fee mar business name, yes. Enterprise kod company. Yeah, fee mar business name no wacho niya kidwa yawo ohala michako in iwuon ng'at achiel adira ne ng'at achiel. Chike ma Kenya wacho niya wabro register gi under business name. Therefore, pesa midwaro any 300 shillings. Okay, you suggest 3 names. Ibiru gi nyinge dek. Nying ka nying en ga siling 100. Ake kata kose change, but I think it put in siling 100. Then once nisetimo mae, you pay 800 shillings mar register. The certificate. Kibiro for companies. Companies range between, depending on the lawyer midire. Because again, when you kidwa chako company, nitiere gibiluongo ni memorandum of understanding or memorandum of association. Memorandum of association or define relationship between the company, kambi to gi jomo chake, like the directors, and relationship mano article of association. So it defines relationship between company, gi jomo chake to gi company itself. So it kawan directors ire kaka associate. Now sometimes it will require nigi ukile motimnwa to kilbu charge between 25,000 to 40. Mane pesa magitimo bigi charge sani. Koro mondo mi bed gi article of association, bed gi memorandum of memorandum of understanding, bed gi the bed ni fellow list of directors and all that, the CR12 mamwa felogi. You need assistance marokil mondo mi team gigi. Koro gibu charge between 25 to 40. Mano pesa ma ichajo. Moro no penj about I think okenge ma jo ohala nyalo luwo ma ok ochande kod county government kata national government. National government. Mondo mi kik chandwa. Okay, ngato no wacho wach moro kacha ni seche moko isetimo gigi and your county report bureau. One of the things I must say kaenia ni onego wangi rights magwa kaka joala. Ingeni seche moko jo county government moko nyalo chalo ka police. Police ok nyalo koso makosa e gari. At the end of the day gibu biro to giwedo makosa ma. Koro one of the first things that we must do any when shwani wan gi gik ma jogo dwaro go. One gi the license, one gi registration, proper registration, one gi public health, especially Quaran Hotel, warita alwora wa maber. Once no wasetimo gigi, then okunego beni kanjo biro to chako arasi. Nikech ko biro to kibu penje ni to kare dongan gini. And I'm sure ni gik ma in gogi o gi expire nikech gigi bedo renewed every year. Seche moko inyalo weni in kodgi to kare in gi ma higa mokalo. Kamano. Hai lero kanyo makare nya kod Ramogi pod wantiere to ako kinyi makawuono kod